Shikilia hapo. Asante sana. Confirm the area first. Unajua tuko hapa nyuma ya Melody. Ofisi yetu yuko tu hapa. Nimezoea kuongea hii. Lakini ofisi yetu yuko hapa nyuma tu. Sasa lazima nikuja ni confirm area. We must be confirm the area first. Security must be okay. In fact, ni nini bwana? Wewe unatusumbua hapa sana bwana. Nani amekuleta hapa? Oye, ofisi yenu iko wapi? Na nini unafanya hapa? Lazima ni confirm the security first. Saa ya curfew bado bwana. Unaona hapa? Nini nataka kuendelea hapa? Inaitwa Jawa. Okay. Confirm kama security iko sawa. Kuna mtu anafanyanga hii. Tafadhali. Security. Baba, waoneshe. Aya, hapa vile nakuanga na mtu. Ako wapi? Wewe unaitwa aje? Naitwa Haito Nochenga. Mwenzako? Jasudan Marateng. Nitiega Jasudan mama Brown. Uoneshe vile unafanya. Officer, confirm security bado. Na hizi. Hii Kenya kuna Omidimpos, kuna Diamond. Anaitwa aje? Okinyo Unyalego. Okinyo Unyalego. Uoneshe. Garau, tingika. Uoneshe kitambi. Na hii ingine iko na nani? Hebu ona tu koti yake bwana. Hii bando wako na pesa bwana. Hiyo anaitwa Msela Udokinyo. Msela Udokinyo. Karausu, wache kazi ya kusimama kwa barabara, tuanze hii kazi bwana. Ona tu nguo amevaa. Na hizi kuna watu wa roho pia hapa. Una anaitwa nani? Amaya Chumaliet. Karau. Hakuna mko hivi. Anaitwa nani? Ona tu suit. Jina. Austin. Karau. Enye hizi kiatu yako. Huyu jamaa akiuza hii kiatu, anaanza biashara ya hiyo yako. Container moja. Wako wapi? Ngoi. Huyu anaitwa nani? Kelly Chogo. Ladies and gentlemen, this is how I do it each and every Wednesday at Lolwe TV 8:30. Courtesy of Visionary Production. Ladies and gentlemen, tune in. This is a very big show. And tonight in the Lolwe TV talent show is one and only Tony Ndiema. sauti ya Tony Ndiema. Watoto baruba. Asikia rumba pole. Atutununinge manyo yapigi karo animema yapigi demyongo atutununinge manyo yapigi karo animema yapigi demyongo Atutonano manene ngerane omni Soto erane omni
mno sana. Aniena neomdi. Atoto karatine. Yuge chipongisha na jida nono. Yuge chipongisha na jikwa nyono. Karatine, yuge chipongisha na jida nono. Ati yuge chipongisha na jikwa nyono. Ata kuingiera Iringa na ungedona. Toto Iringa mam na ungesoda gichipo. Iringa mam na ungemwano. Toto Iringa mama nyase mongeo. Toto kuingiera na Iringa mam na ungedona. Utukiringa mama ungepesa. Utukiringa mama usiptu. Utukiringa mama ungemwando. Utukiringa mama ani angemo. Atulinga pazo yaptigidemyo. Sela be ajim kobendi useme ato kinyoni ngebanyo yapigi karo bachambiro mayone kama kondoma awe na toni ato ninya magini mimba inine nondamdange baba Aragini na dola mnange baba. Ota kwingiana na dikini ngama mnange pesa. Adikini ngama na wuto ngitiema. Adikini ngama maushipchu. Adikini ngama maweno maoda. Adikini mama ani angemo. Ana Eriga bakata mungonge ona mishonya. Eriga alpisonge nyonge ona mishonya. Ata Eriga bakata mungonge ona mishonya. Eriga Ucho kinyonge ona michonya. Ata Eriga makata mungonge ona michonya. Eriga use mungonge ona michonya. Ati joera te kungona na nyomewendo. Abin kukwa na nyomewe. Motonya enate kukwa miapa na nyomewe. Abin kukwa na nyomewe. Asikia rumba pole pole. Au! Tonini ama batoto barumba. Cheza. Au! Bi arban. Utoto la ngapigi na muninga tonga wununi. Ningu wunu kinyone. Utudo kinyonengo Apinya mengi na jera menga Anira banyere biwingo Rumba. Pole pole.
Apinju mwenye jembe Anina bengere piwe yo Susucha. Tony Ndiema. Yes. Igwe. Yes. Igwe. Hey. Anaita Tony the Prince. Ladies and gentlemen, before we continue, we have a special guest in the house. This person has been supportive to the Visionary production since the beginning. We are here where we are because of him. Everything he coordinated for us. From production, from everything, from legal documents. And we appreciate him so much. Mr. James Kobendi. Mheshimiwa, naomba ukuje tafadhali. Karibu mheshimiwa. Mkaribisha mheshimiwa. Yes. Karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Kobendu nseme Atukimbie man. Ani baby kira mi bange mwetaba Iwe na biwanga biwote kona rumba. Ani baby kira mi bange mwetaba Iwe na biwanga biwote kona Susucha. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much, Visionary Production. Tony Ndiema, you are a friend. I know, Yeah. didn't know that you'll find me here. He's a very good friend. Thank you very much. I love your passion, Okay. and God will bless you. Nashukuru. And for the Visionary Production, I present everything onto God's hand, and let God be with you. God, yeah. God will open ways and remain focused, pray, and be coordinating. Yeah. Help one another, uplift someone's life in your life. Thank you very much. Asante sana mheshimiwa. Lakini bado vyombo zetu hazijatosha. Unaweza tuongeza zingine? Bado tuko na shida tu. Karau. Mheshimiwa shatoka, security iko sawa. Manager. Aki leo sitaki hata nisumbue Tony. Sitaki hata nisumbue Tony. Baba, before tuanze, utaongelesha TV, ndio ile TV, kamera tu. Ambia watu. Okay. Kwa majina naitwa Anton Ochieng. Anton Ochieng, jina ya kiusanii ni Tony Ndiema. Tony Ndiema ni msanii wa kizazi kipya, anapiga wangala rumba traditional. Yeah. Asante, wacha nibaki na manager sasa. Kuja tu hapa. Kuja tu hapa. Baba, ambia watu ni nani? I believe ni Malolwe TV kora loso gi joka Nyanam. An gi nyinga iluonga ni Kevin Ogenya. Nying mong'ere kabisa en Bulldozer. An manager mar BBR Band kaachiel kod Tony Ndiema. Erokamano. Ulianza ku manage Tony mwaka gani? Pok abudhe gini. Waloso kode last year dwe mar 9. Last year dwe mar 9. Though atimo management koro awende industry but not in the management. To in Michako Gitoni from the scratch. Yani kwa chako angalo tikoni there is talent here. You spotted him and you've nurtured him up to this point. Because he's one of the waves. Sahi in the Ongal industry. Oyo kamano Tony nentiere industry. Osebedo ko wuotho matin. But nobiro ira. Owuoyo koda. Wan kaka wete yo dala gocha. To aneno ni nitie kaka nyalo konye an be. To yie mar konye. Erokamano. Asante sana. Sasa kuna kitu nataka kujua kuhusu hii management.
Nani anatafutia msanisho? Okang'e wuoyo gi Kiswahili nikech mano ba winjo maber. Iwuoyo gi Kiswahili mang'eny. Ni sawa. Ng'ama manyo ne msanisho? En manager koso msani? Show duto te onego bed ni manager mamanyo kaluwore gi mpango mag tich te mag gik monego bed nitie lwet management. Matiende ni hakuna msanii anaweza fanya bila manager. Onge msanii moro moro manyatiyo monge manager. Kech manager ma coordinate shows, manager ma ng'ise no wuog wadhi kama itemo wacho kamano. Atemo wacho ne jothumbe mang'eny mag joluo e kinde machien kocha osekaw ni thum en gir raha, en gi tugo nikech gin giwegi giseketo tuge tich. Thum en gima onego bed ni timo kaka tich. Sama itime kaka tich, you need professionals around you. Onego bed ni time kaluwore gi chenro mag tich. Idwaro manager, a professional manager, ok kwak. To baba adwa penje, akwayo mondo iket gir kelo duol maduong' e dhogi ahinya. Kech koro akwa apenji gi muolo. Be ineno if there is unity among Ohangla artists? Be gikonyre giwegi, like artist mani malo ka temo mondo vuruta magi mondo bi, koso mani malo go temo be mondo odiem gi gibeda beda piny. As a manager, ng'eni se notice gimoro bilang? Kinde machien kanyo thum ne nitie kod ywaruok mang'eny, but aparo ni with time kaluwore gi new crop of management team mosebiro kata sani industry maluo ka wantie kod riwruok mar managers. Aparo ni nitie changes ma we are affecting ma nyaka gi sani aparo ni pok to wachopo, but wachomo kuno. Okay. Be nitie ndalo moko iseneno kata ka koro en jatendi, ene jatendi, Tony koro jatendi, kosine jatende? Industry gi sani jionge maber ni jathume jatelo. Jathume jatelo. But professionally manager. Band manager should be. Sawa, koro kaka in jatelo, bendi isechwanyri gi jok moko e line mar Tony gi usani mare? Udo kata kuchwanyru gi artist moko, kata uchwanyru gi managers weteu moko? Managers to podi, but jothumbe moko nyaka tang' uchwanyru ne because of conflict of interest. Samoro ng'ato neno ni itimo maber, ok more kaka dhano kamoro amora. Nyiego timore mang'eny e industry. Chieng' moro mana stage ka nwa release producer, naweza nikumbusha alikuwa msanii gani? Amiso Thwango. To kano wuok kae to nodhi Arambe moro. From there weche no wuok mang'eny. Koro kang'eyo baba, inyalero joka people have been asking what happened, because it is all over YouTube. Waneno mana kanentie fracas Oluongi, Amiso beneni kanyo dir. Koro we had to follow up artist ma wan go kani odhi otima ang'o kuma odhiye cha. Mokoni kaka MC akwa unia MC ne ugluongo mondo watiti wuoyo maluongo jopiny. Koro chayo MC wacho no chajo thumbe matindo we uriambo. Jothumbe matindo ne go thum achiel kaka ube ugoyo. Ogina ani neno kaka wuoyo. Wathumbe wakawo jogi marom te. Wuoyo magima ng'ato nyatima kama chungi ni onge. Gima onego bed ni ng'ato. Watego ni kunyi nying jothum lilo MC sudi gi jomoko. Kare bede MC mo narado e mbele. Utimo gi marach. We chalo gi mudwa kelo dondruok e gini. Ukelo dondruok e gini kayema ona kweru atoka wuondu. Ok bikonyo. Jothumbe tene gocho thum achiel onge jathum mocha. Asewacho. Jothumbe te ugocho ka skofi. Kaka wacho no e kaka wacho. Ata kweru. To donge ket microphone pinyi dhi. No ana onge shida. Ana dhi bata kweru we microphone dhi ogina. Udwa ketho gine upango ketho udwa ketho gini. Inyanyiso wa highlight mo matin to. Aparo ni kora gima duong' malich manotimore malong'o to onge. Ang'eyo ni ndalo duto te gima ber madwa timore jachien nyaka rire. Koro jachien notemo rire mondo kethre to Nyasaye nochano ni mondo timre maber. Gi kora malich manotimore nya to onge. Negina weche makalo mag yamo. Mago mana mag papka. To koro apenji ni, ere kaka jatendi ni ere kaka handle weche moko, kech weche to biro ong'ama dhano gik moko waluongo ni scandals moko nyalo yude. Ere kaka advice mo handle gi mondo kik keth nyinge oko kuche, inbe kik keth brand maru? Professionally, scandal is not a bad thing because PR. In PR,
publicity mora mora kod obed marach kata maber olandi koro an gi korka kora in my style kobiro we are ready we are okay but ndalo duto watemo ni gik manyalo reyowa magalagala to wawere godo mwanyalo mok wanyal to biro mareyowa But in shock absorb in bulldozer scandal ok buogi. Ok buoga. Ineno future mar Tony Nade in the next 6 months. Sai komiyo wangima to aparo ni wa maduong' mwanyalo temo en improve kaka watimo mondo mi watime kiwango moro man malo moloyo mapok notimego kata moloyo ma watimego gi sani mondo wami jopiny quality. Erokamano. Msani koro ang ni nyiswa mana kaka wanyalo yudie social media handles to gi shows magote poda wacho iwacho gi mane igiso kaka iyude social media handles ok ne nyaka imanye minene physically to gi show mane ma un go next weekend ma dhano nyabiro mamiel shows umage mupango mondo iruom jokanyanamo your show. Aparo ni gima duong' mokwongo show to is not important malando sani nikech show en gima walando ma important mokwongo adani follow Tony Ndiema mondo king'e kuma wadhi tugeno mano wadhi lando mokwongo Facebook otiyo kod Tony Ndiema mane handle mare enti Instagram inyalo manyo Tony Ndiema kata Tony Ndiema _ YouTube kamane gi shida maduong' mogik en otiyo kod Tony Ndiema official. Thothne joluo kata jo Kenya ok nigi tim mar support ibo yudo ka jathum otimo gimo maber but ji dhi ng'iyo to gi subscribe mane pogruok miyude Tanzania kocha yudo ka ja artist ni kod subscribers mang'eny to Kenya ka ok watin bibo yudo ni thoth jo Kenya subscribe gi jo Tanzania nyiso ni ok wahero jogewa akwayo jo Kanyanam mondo idhi Tony Ndiema official kati subscribe kopogore gi YouTube inyalo yudo thumbewa ka intie kod iPhone thumbego ntiere iPhone Apple any store, iTunes, Boomplay, Spotify. Technically wantiere all the possible platforms. Kore nyalo yudo thumbego kamora mora midwaro. Ero kamano. Aya koro ngis jokanyanam we jokanyanam gi wach mogik ng'e kamera to. Poda nuwayo ka wacho ni waere sana samidhi YouTube mar Msanii kacha watch subscribe igero jathum jo Kenya anamedo kwayo ni mondo waherre moloyo kaka wahero joma oko. Erokamano. Koro fan moro wa mbita wakanyicha Ugenya anaita Jackton Onyango wacho ni ogombe thum mar nyadundo mamu kora kiaka kupango mano to mana kwayo fan an koro anawewu gi jopiny koro awewu gi jopiny Woody koro team what he does best. Adwani Tony Ndiema mi adundo mamu no nikech kaka jathum japiny wacho eka kitimone kaso watiki gi juogo kelo kamano anaonge wach awewu gi jopiny in koro team minyalo timo gi minyalo timo magi kore fans gi magi bosses ni ajawa officer thank you let's meet next Wednesday. Rumo mama hadinya benyidi Musiki pole anangungu ngunya memena Shibena menyigera Wotuduna menyigera ngami meme Achuri nyingi nyame meme Happy my baby magmado Ando kinyuninge banyo bi magmado Ando kinyuninge banyo Achuri nyingi Ana bayo subulinge banyo mo Ando chugulinge ba Yeah Ando chugulinge banyo mo I do know mamu
aduno mamu mamu rumba abino tingo gike oh abino tingo gike Worship you gonna bring you get on the What to touch you in your beginning of the Actually, I have the Actually, you and don't have the Actually, you Okinyo lenga banjo adio kambani Anawinyo mabe Yema Anitoto muno chunyata winyo mabe Awinyo mabe Anitoto muno chunyata winyo mabe Awinyo mabe Anitoto muno chunyata winyo mabe Ana winyo mame Yeah Ani jugo ke no kamba Ani jugo ke no kamba Anane Ani jugo ke no kamba Ani jugo ke no kamba Oje Ani jugo ke no kamba Ani jugo ke no kamba Kano Kano nani Amina mwenye ramba Amenye ramba mu Anisa mijuge batana winyo mabe Odina winyo mabe Anisa mijuge batana winyo mabe Ana winyo mabe Ani jungo keno kamba Ani jungo keno kamba Oh Sudan Ani jungo keno kamba Ani jungo keno kamba Ani jungo semi mo Ingi sina wutu ngechenda Ani mawundi wuni no Ingi sina ni peondu Abe nalangi pa Alangi mabebe Abe nalangi pa Alangi mabebe Sudanio Abe nalangi pa Alangi mabebe Alangi kao Alangi kao Niema aro Niema aro Niema aro Biti Adi jungo kena kamba Adi jungo kena kamba Ay Anea Adi jungo kena kamba Adi jungo kena kamba Achal kindiema Ay Anea Adi jungo kena kamba Adi jungo kena kamba Sudanio
Hey, Anoniema. Atukulirine mene munyeje na kwara sugone. Atukulirine mene munyeje. Anika wuno mudobe, atuka kanungi mene na ungego. Aya tuto mudobe. Abedini mane ongego. Ali munda ni be. Mitidi. Anugi mane ongego. Anoniema. Ali munda ni be. Anugi mane ongego. Wewe. Ali munda be. Anugi mane ongego. Ya mikwa tari. Nane ya Anoniema. Onuninga mnonga tugi mane. Anuga tugi mane. Anuga tugi mane. Anuga tugi mane. Anuga tugi mane nongego. Anuga tugi mane nongego. Anuga tugi mane. Ununya nungani belina biro. Belina biro. Beli mara biro. Beli mara biro. Ununya nungocho de ungeka wonani. Mukabala. Ato nini amamekaini te. Adinya nungocho de onge. Ako nini amamekaini te. Anisheru nini onge. Ako nini amamekaini te. Wewe gani? Oh! Nane. Mimi. Uono. Tonio. Happy birthday, dalili na ene. Minyigira ye. Dalili na ene. Minyigira na ye. Ushimigira neno neno. Nane. Minyigira na. Happy birthday, dalili na